mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi kit weche machal nade ma Jehova oloso e thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora johera mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny Ruodha iber manade, chunya odendi jakondo mula. Erokamano kuom loso thuolo majaber kod ma mondo mi oyal wecheni ka kinde nitie Ruodhwa. Miwa tekoni malich Kristo mar kedo mar kuom Yesu. Amen. Johera mag wuora, adhi wuoyo kuom gima olor matek. Ok olor alora mayot, olor matek. Ma jomoloro bende otimo neno ni macha waloro. Kendo joma noluongi mondo odhi olor bende nowacho ne joma noluongogi ni kuom loro kende to wan kod ufundi. Wan gi lony mang'eny e kar loro kanyo. Omiyo we thagi kata mar joka ng'ane mwalo ka wan ema ne waloro. Kata moro mabathi ni wan ema ne waloro. Jehova chika kawuono mondo awuo Joshua 6. Adhi somo gima ondiki e andika maler mar Jehova Shalom. Mungu Jehova wacho niya, Jo-Israel okawo Jeriko. Ranga Jeriko nolor matek. Ok nolore mayot. Nokawo kifunde madongo mamoko nogol oko. Nokawo lodi mang'eny madongo mago nodhi origi e dhorangach. Manowach ni dhorangajni ng'ama nyalo donje onge. Nowach ni e tedo ni kata ka ng'ato ni notedi to kiawa. Waseloro matek. Wang'eyo ni ka gima biro dong' en ywagruok kod muodo lak. Nolor matek. Ohala ni kata tim nade ma ng'ato dhi ol loan olara ola ohala ni waloro matek. Kata obed gima chal nade dala ni gik manyalo donje onge. Samoro gin mana gik moko mag liete gi masiche kod chandruok. Okinyi Jehova chika mondo awuo kuom dhorangach molor matek. Olore ma kata ji kale nyim dhorangajno to ji wuoyo ni yawa mar joka ng'ane cha to olor matek. Yawuoyi nolokre jokong'o duto te moko nolokre joter nolor matek. Nolor matek ma kata puothe ma pur mago gik manyalo wuoke onge nolor matek. Ma dala nodong' e chong kod muodo ndelo kaachiel kod sandruok pile kod pile. Kod ywagruok kod kawuono ni pile kod pile dalano odong' ni en dala joywak. We awuo kuom gima Jehova ondiko e muma maler mar Jehova. Ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko, mondo mi ogeng' ne ohandi oko, mondo sama jomoko mag gi dhi maber to magi to mondo mi olorre, mondo sama dak mag jomoko dhi maber in to mari mondo mubede kod koko kod lweny, mondo seche ma nyithi jomoko dhi sikul maber in to magi mondo mi otamre kik som e yo moro malong'o. Kawuono ni wakelo chier mar choke ja Nazareth. Yesu mane odhi ochiero Lazaro kanie bwo liel. En ema en ka ang'o mane otemo go lwanda motame loyo. Ja paradiso nitiere ka, Yesu simba ni ka. Wang'eye chieng' mane odonjo dala gi Lazaro. Ka jodongo bet molier ochiel koni kod kocha. Gin ging'eyo ni gidwaro adek adek dher kayiem. Sama ne Yesu ka Jehova nodonjo dala gi Lazaro, o pok odeko, japuonj pok odeko, be okang' nomondi. Kata ne lor ne ng'ato maluong nyar ng'ato lor. Wang'eyo Jehova mane odhi oloso nyaka Sarai moloko nyinge moluongo ni Sara, moting'o nyathi e tiende moywak ma ji oneno. Wang'eyo Jehova Nisi mane oloko nying Ana momiyo nyathi moting'o e tiende ma ji oneno. Kata ne mon wetene ne buyo ka nyiere seche mane dhi aore. Sa Jehova ka nochopo, Ana noting'o nyathi e tiende. Wang'eye jakondo mula ng'at mane oloko nying Josef ma wuod Jakobo otere e piny mar Misri ka en jajela, ng'at motwe lwetene kama. Mano mwasi iluongo ni slave gi dho ngere. Mumba kona niya, sa Jehova ka nochopo to Josef noywaye e jela kata norwako kunguru mano wuok oko mobedo prime minister. Jok mane chwade kod segegeng mage manogo sarute piyo ne Josef mano pok odeko mondo Jehova otimne ng'wono, mondo res odi, mondo par odi, mondo iting' nyathi e tiendi, mondo ibed kod kwe dakni, mondo andi ochung' malo, mondo dalau bende sitima orieny kaka mag jomamoko kata nolor matek. Wang'eyo Jehova Nisi, El Gibo, Yahweh Adonai, ng'at manyalo loko nying ng'ato afucha nono kapok odeko en ka Nyasaye malichno. Mumba kona niya, e fweny 3 matindo 8 aseketo dhorangach mbeleni, winji, aseketo dhorangach moyaw e mbeleni, kata ne lor nitie Jehova Nisi, El Gibo, Jehova Yahweh Nyasachwa mapok olo. Kata oganda nowacho ni maru ni to tek, wan kod Jehova manyalo loso gik matek mabed mayom. En kaka wuono ni ka ng'ato ang' nobi ire koting'o bade malo wacho ni Jehova nolorna matek, aneno gima nolor e ngimana, asebedo kakawo pesa na datere osiptande. Kawuono Jehova go road block wach osiptal kawuono ang'eyo ni jachang. Iparo wuoyi molewo higni 38 e dho yawo. Jehova pok odeko mondo ichanga kawuono kata nolorni matek ma nyaka dalani gimiluongo ni kidulo mar koko nochope. Kawuono waluongo Yesu miluongo ni ng'wono, onge gima tek kuome jakondo mula. En kaachiel mar choke ja Nazareth. Duong' odogni. Duong' odogni wendo. Isaya 45 wacho niya, Jehova wuoyo kod Ruoth Kuros, ng'at moseyiero kata anyuola ne ok oyieri ma dalau kata odi ok nyal luonge buche anyuola. Jehova nyalo yieri kama ji ok odichie kodi. Jehova nyalo losi momiyo mokawo lwete moketo kuomi nyaka dala mane wacho ni gik kata mana buoro ok dak ji buorie kata koth chwe onge ng'ama nyalo donjo nikech kata kombe minyalo bede dalano onge. Wang'eyo Jehova manyalo loko nying ng'ato maketi michiemo kod ruodhi, mano Jehova Nisi. El Gibo pok odeko mondo osir ng'ato mondo opar ng'ato. Wang'eyo kaka nokonyo Esther nyathi kich moketo mobedo chi ruoth miluongo ni Mikai. Kawuono ni pok odeko mondo Jehova mondo olok nying dalano, olok nying ohalano, olok nying dagno. Yaye Nyasachwa to nitie, onyalo paro ng'ato momak bade ma koro achwich omako bad ruoth Kuros, okone nabiro piyo gode mogangore manie mbeleni kendo abiro ywayo ni mwandu mopandi e mudho. Kar inyalo pand mwandu mar ng'ato e mudho ma kata ng'ato wuotho to kata kowuotho kod lewni mokidhore, kara lepe nosekaw manodhi opandi e mudho, manodhi owene gik mokidhore okidhore. Wang'eye Adonai Ebeneza El Gibo Jehova Nisi, ng'at manyalo siro ng'ato kawuono wacho nabiro ywayi kagoli chuodho motimo tondo ma otodo. Mano Zaburi 42. Pok odeko mondo Nyasachwa mondo ywa ng'ato kogol e chuodho motimo todo, kama ok nyal chung' ne ng'ato e kom, kama ok nyal wach ni ng'ane karibu, nikech idhi goni ni karibu nang'o to irwako ang'o. Kawuono wang'eyo Jehova El Gibo, onyalo ywayo ng'ato kogol e chuodho motimo todo, ma ng'ato wach ni adier Jehova luoko oda, Jehova loso nyithinda, Jehova loso dakna, oywaya kogola chuodho motimo todo. E nitie Jehova El Gibo, kata ne lor ne ng'ato ondiki Isaya 22 matindo 25, abiro turo musmal ma nogur matek, kata musmarno nogur gotieno kata nogure gokinyi e piny inyar ng'ato, ma ng'ato wacho ni pile kod pile an pesa kayudo anyuomo mane osiptende. Wan kod Jehova Nisi manyalo loso ng'ato, onyalo turo musmal nogur matek. Ondiki Jo-Kolosai 2 matindo 14, norucho gima nondiki ma notweyowa. Kawuono ni wan kod Yesu Raba, rembe ni kod loch, jakondo mula rembe nigi teko, obiro rucho gima nade ma nondiki kuom ng'ato. An kod El Gibo, Nyasachwa mapok olo, duong' odog ni jakondo mula. Mumba kona e Nahum 1 matindo 13, oh, nobiro chodo nyororo mane otwewa godo, kata ne lor dhorangach matek, kata ne lor ohala matek, kata ne lor inyar ng'ato ma kodhi katedo kamoro to jomoko nitie ma josem moikore aika mar mondo mi osem dakneno, mondo dagno mondo mi oruchre. Kawuono ni wadhi e wi chongwa, ng'ato biro ting'o bade wacho ni Jehova kawuono chod nyororo motwe godo dakna, motwe godo ohanda, motwe godo nyithinda. Kawuono ni Jehova nyithinda mane iya ka ating'e lweta, kech ni Jehova manyalo rucho gima ondiki mano ndiki Jo-Kolosai 2:14, norucho gima nondiki manotweyowa, norucho gima nondiki e nyim dhorangach moro ni dalani onge mtokni madonje, mtoka manodonji e dalani en mana mtoka mokelo maiti. Kawuono Jehova rucho, kawuono sibuor rucho gima nade manondiki manotweyo dalani e nying Yesu ja Nazareth. Kawuono ni nyaka nyithindo ma kochopo dweche moko to wuok oko e nyar ng'ato kar mondo oting' nyathi e lwete oweyogi e mochari. E nying Yesu ja Nazareth wakelo chier mar choke. Munga modonjo dala gi Lazaro en ka obiro chiero. Gima nade manonegi e ngima ng'ato, ohala manosetho e ngima ng'ato, dak manosetho manokethi e nying Yesu Ruodhwa biro chiero. Nyasachwa nyalo chiero gima tek no ere. Kawuono ni wetalo Yesu Ruoth Simba, wetalo Jakonda Mula. Iber ja paradiso. Ondiki e Jeremia 30 matindo 8 ni kawuono ni abiro turo joko manie ng'utgi. Obed joko manade manoket e ng'ut ng'ato ma ng'ato nowuothogo ma kata en e boma gimonyalo chako timo onge. Wuoyi wuoyo wuotho ka dawo, miyo wuotho ka dawo. Nyithindo kinyuolo tinyuolo oyud ka chong nitie. Inyalo chod joko no kawuono ni en Yesu ja Nazareth. Ma wach ng'ato wach ni japuonj chodo na jok ni e lela. Mondo mi kik asiki joko mapile ni. Ondike Zaburi 81 matindo 6. Abiro golo odheru manie gokgi. Odheru mar ting'o mapek momiyo ng'ato siko sandre pile kod pile. Momiyo tuoni kowuok to ma ochako donjo. Kawuono ni wawiro remb Yesu ja Nazareth e dhodi, e odi, e ngimani, e dakni. E nying Yesu ja Nazareth odheruno igolo oko. Kawuono ni gima tek manade mosetemo ng'ato higni mang'eny, kawuono wakelo Yesu yath, kawuono wakelo Yesu chier, wakolo kawuono wakelo jakonda mula sibuor morome musalaba en tie wang'eye kawuono ni ja Nazareth. Yesu manolimo Paulo gi Sila e jela otieno kiluongo japuonj Yesu, dhoudi mag jela noyawore. Ogima nade manolor matekno wan kod Jehova Nisi ma kang' noluong sani. Ka ng'ato wacho ni japuonj kawuono ni, to kawuono ni dhoudi manade manodhi olorore dalawa e oda e ngimana e tedona e ohanda. Kawuono dhoudigo ibiro yawore kawuono nying Yesu ja Nazareth. Bed ni kifunde dogo nogol e piny mane. Mano ok wadwa ng'eyo, wan wang'eyo Yesu simba. O iluonge ni kifungu simba manodhi otieko ndalo adek e bwo liel. Ka kingi losonwa warruok mang'ongo. Wa sibuor muomo liel, mano kende Yesu mwatalo. Manuel manyalo muomo kawuono ni nying Yesu ja Nazareth. Mumba koda ni teko ne chalo teko jowi. Kawuono ni wabiro luonge nyakwar Jesse. Ng'at ma teko ne chalo teko jowi. Ng'at ang' olwar wi musalaba kawuono. Owacho ni Jehova ni siel gi boyawe Adonai. Kawuono ni simba ibiro mako bada ma korachwich. Biro pudha chudho matimo todo. Biro mudho mgolo musumal ma motweya matek mogure kit ngimana. Kawuono ni aonge kod wich bar. Kawuono ni wacha wacha gago oriti ne tuono. Gago oriti ne dhierno. Gago oriti. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth wacha ni kawuono nyaka dak ma ok nyal bet moriere ago ni oriti kawuono ni ayudo Yesu raba mabiro rucho gik manade manondiki e ngimana. Duong' odog ni ja Nazareth. Duong' odog ni chier mar choke. Ondiki e Jeremia 1:9. Jehova wuoyo kod Jeremia wuod Hilkia, okone ni winji wuod Hilkia, kawuono ne ami teko mar muko gi pudho gi go piny. Kawuono ne miwa teko mar golo gi manade manade mosetweyo ng'ato. Wach ni kawuono ne nying Yesu ja Nazareth. Kawuono gi manade mosebedo kotweyo oda dalawa oda kod ngimana nying Yesu ja Nazareth kawuono ipudhe. Kawuono ok odong' ka igole kod igole kod kukune. Odar kawuono wakelo Yesu komeko chier mar choke rora mang'ongo kama ang' nokalie ja paradiso simba kama ang' nokalie. Kawuono ni nyaka gik michuno mondo mi obed e dala mondo dala obed kod chong. Sama ang' Yesu nodonji e dalano nying dala biro lokore nying Yesu ja Nazareth. Sama Yesu ang' nodonji e ohala ohala no nyinge biro lokore ohala mokungore ang' nochak ochung' mabed e nying Yesu ja Nazareth. Wang'eye sibuor mar dhood Juda jakondo mula enitie ka ondike Mathayo 15 matindo 13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko. Omiwa teko sani mar mondo mi wapudh gima nade momiyo ng'ato wuotho ka ywak pile kod pile, momiyo ji neno mana sandruogi pile kod pile, kata kimosi imosi kod madharau, imosi kod achaye nikech ong'e ni dalani ema chandruok ogoye kidulo. Kawuono ni wabiro kod Yesu Raba, ondiki ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko. Kawuono ni ng'ato ringo dhi ir Yesu ja Nazareth, owach ni wuora gimoro amora mane ok ipidho e oda ka, e dalawa ka, e ohanda ka, kuom nyithinda pudhna oko. Yesu nigi teko mar timo mano, jakundo mula nigi teko mar timo mano, nyakwa Jesse nigi teko mar timo mano, en ka Adonai, Ebenezer, El Gibor, Jehova Yahweh. Duong' odogni. Ondike Jeremia 23 matindo 29. Wachna chalo mach, ochalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Wakele Yesu jaber mar polo, obiro toyo gima nade mochung' e nyima ngima ng'ato, momiyo ng'ato iye ramo, momiyo ng'ato nding'e ramo, momiyo ng'ato pile kod pile kata kochiwo oonge kod geno, geno ne oserumo chon. Kong'iyo gik moko mane mbele ne oneno kokethore te, nyaka mbese ne noseringo modhi mbele ne, kata kosiem ne jomoko ni ng'ane cha nwasomogo ma kana yombe klas ji wacho ni ng'ane wer yamo nikech ineno dong' chien kaka idong' chien. Kawuono wakelo Yesu meja, o wach ni wachna chalo nyu mach, wachna chalo nyundo mabiro baro lwanda matindo tindo, lwanda manade madogure nyim dhoranga ng'ato ibiro bar matindo tindo kawuono ne. Mano Jehova Shalom Adonai Ebeneza El Gibor, Nyasachwa mapok olo budho polo kod piny. Yesu to romo. Ondike Isaya 54 matindo 17 niya Onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kata isebedo kikalo e lweny machalo nade, wan kod Yesu jaber. Onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Chung' kijachir, wan kod Yesu hono, wan kod Yesu lwanda. Onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kata gige lweny go nolos gi gotieno sama ne unindo, kata gige lweny go nolos gi gokinyi, kata gige lweny go nolos dier odiechieng'. Wan kod Yesu komeko chir mar choke, kata ne los gi ei pi, ei pi kanyo ere miluongo Yesu lwanda. Lwanda wania ni pi makelo ngima, kata ne los gige lweny go eko ei bunge, ei bungu kanyo miluongo Yesu wania ni yien makelo ngima. Wange wange Yesu wuono no obiro siro ng'ama oyie kawuono. Wacho ni japuonj ating'o bedena abiro iri kawuono ni onge gir lweny molosi mondo mi olor go dalawa manolor, onge gir lweny molosi mondo mi otama yudo nyathi manotama, onge gir lweny molosi mar mondo mi wiya bara manobara, onge gir lweny molosi mar mondo mi oketh kanisa na manokethi. Mano e Jehova mwating'o kawuono, chier mar choke ja Nazareth, Adonai, Ebeneza, El Gibo, Jehova Nisi. Duong' odogni. Iber ja paradiso. Iber were mapok olo. Iber Nyasaye mar ginyalo. Iber were na japuonj, iber manade. Jeremia 29 matin 11 wacho ni an awuon an Jehova ema ng'eyo gik machano ni gin gik mabeyo. Kata wach ni dalau mama uno sandre pile, Jehova to ng'eyo fail mar polo ni gik mochano ni to gin gik mabeyo. Niana niana kuom sayo kod lamo pile kod pile. Nitie Jehova ma jaywe pi wang' mag joma oseywak. Kata wach ni dala uonge gik mabeyo manodonjie. Ondike Jeremia 29 matin 11 ni an awuon Jehova Nisi El Gibo Jehova Yahweh. Ing'e ni joma neni neno mana kawuono mari, gineno mana kaka isandori, gineno mana kaka udoyo ne ji, gineno mana kaka odino nyithindo onge, kiny to gikia. Kiny mar ana ne gikia. O Jehova iromo. Kata giber manade jakondo mula. Chunya odendi were mapok olo japuonj Yesu. Mumba kona kawuono ni e Isaya 61 agoni ni erokamano Nyasachwa mapok olo. Jehova ber manade Nyasaye malich. E Isaya 61 matindo 7. Jehova parie mama mokwamo ni parie jaduong' molewo ni ruodhwa. Parie dala molewo ni Nyasaye mapok olo. Gwedhi jogi kawuono ya Nyasache chung kodgi jatelo mak bad jogi ma kora chwichi kawuono. Samoro awuoyo kod ng'at maonge gi ng'ama dimak bade, kawuono awuoyo kod ng'at maonge ng'ama nyalo konyo, wawuoyo kod ng'at ma samoro dwaro yude kifunde e dhoot. Sawuoyo wuoyo kod nyako ma samoro idwaro twechne misikene nikech ndalo osekalo nyaka ne odonji e dagni, ikwano mana dweche, iwacho ni oketho tekre wuodwa ni. Isaya 45 wacho ni abiro mako badi ma korachwich mipie gode mogangre manie mbeleni. Mano Jehova Nisi El Gibo. Zaburi 40 matindo 2 wacho ni abiro ywayi kagolo chuodho motimo todo. Nyasachwa nitie. Isaya 61 matindo 7 wacho niya, kar bedo gi wich kuot to unuyud pok nyadiriyo ok nibed kod wich kuot. Jehova odagi. Ok nobed ka dalawe misiki nyiero ka odi misiki nyiero pile kod pile ni mane kar koko paw koko. Kawuono ni Jehova nitie manyalo loko nying ng'ato. Kawuono jakondo mula nitie Yesu manyalo siro od ng'ato. Kendo kar yudo achaya to unubed mamor gi poku. Mano Jehova mowacho kamano, unuyud pok nyadiriyo e pinyu. Merwa kawuono ni Jehova oyie nobro siro andi, nobro paro odi, obro gwedho nyithindi. Merwa nitie Jehova ma jawinj lamo, ma jawinj sayo. Oparo Daniel ka nie bur sibuoche ka wasigu oramo ka giwacho ni gidwa wite e bur sibuoche. Samoro awuoyo kod ng'at mane osewiti e bur mar chandruok gi masiche kod tuoche. To sama ne ruoth Darius nomondo gokinyi kodhi e liel kama noling'ie Daniel, oyudo ka Daniel pod ngima. Joma ne paro ni kare ibiro lal nikech dala onge gimoro amora. Gibiro duogo kiny ma giyudo ka ohala ochung', nyithindo somo e nying Yesu ja Nazareth. Pok odeko mondo Nyasachwa olok nying ng'ato. Pok odeko mondo Jehova omi ng'ato gik morwako. Pok odeko mondo Jehova omi ng'ato nyathi. Pok odeko mondo Jehova omi kari mondo mi oluonge ni chi joka ng'ane. Oh, pok odeko mondo iyud min odi mondo mi idagi. Kawuono wan kod Jehova manyalo rucho gima ondiki mane otwe godo ng'ato. En ka Adonai Ebeneza El Gibo ng'ama nade wach wach ni ng'a biuru joma ogangore gi misike mapek abiro miyo yweyo. Mano Jehova Shalom, ng'at mane osewuotho koni modhi nyaka kocha motemo. Rombe noyang' jamaka wiyegi nodhi ogur e nyim dhorangeye, konyruok pod otamore. Wan kod ng'at manyalo kelo resruok kawuono, jakondo mula owacho e Zaburi 81 matindo auchiel. Abiro golo ting' mapek e goki. Odheche mane oket e tok ng'ato e gok ng'ato en kod ratiro mar mukogi kendo gilwarogi ka piny kawuono nikech wachne chalo mach chalo nyundo mabiro baro lwanda matindo tindo. Iber manade Jehova, iber manade Ratego, iber manade Jakondo mula, iber manade El Gibo, iber manade. Parie miyo ma ywakni, parie jaduong' ma ywakni, parie nyathi sikul ma ywakni, parie dala ma ywakni, parie ot ma ywakni, parie jogi ma wuotho ka dawogi. Jehova sirgi e kawuono, ng'wono ni ochung' kod jogi ratego. Muma wacho niya, Isaya 61 matindo abiriyo, kar bedo gi wich kuot ma dala we mineno ka onge gik mabeyo, Jehova ni kod gik mabeyo. Ma odi minyo ka ywak nyathi onge, Jehova ni kod nyithindo ma dalani miyudo ka nyithindo norundore. Jehova nyalo loko gima nade matek ma jasigu nogure dalano. Ondiki ginanuoyo kaka nawacho ni gimoro amora ma bura manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko. Mano Yesu ka Jehova wache Mathayo 15 13. Kawuono ne wakelo komeko ja Nazareth moromo Yesu tinga maduong'. Gima nade manogur kata nogur e kinde kwere manotamo kwaro ma kwaro nonindo ka ywak gima dala nadhi gi ng'ete. Kawuono ni wakelo Yesu yath, kawuono ni en kende ma kang' dikawe mirwake dir odi kawuono. En kod duoko ewi gima nade matek machando kit ngima mar ng'ato. En kod duoko mar tieko COVID-19. En kod duoko mar tieko nyaka diabetes. En kod duoko mar tieko nyaka unwa kod ndulme mosesando ngima mar ng'ato. En kod duoko mar rucho gimiluongo ni ya ni choge dala ng'ato, dala mane muode ondelo tichame odeyo. En kod duoko, Nyasachwa no nigi duoko. En Alfa kod Omega, chakruok kod giko. Chakruok mar mwandu ni kuom Jehova. Kawuono ni giko mar dhier bende nitie kuom Jehova. Chakruok mar chango ni kuom Jehova. Nyaka giko mar tuoche masandowa ni kuom Jehova. Kawuono ne wawacho niya, ere go ng'ama ni kod misigo mapek mondo okel ir Yesu kingi kawuono ja Nazareth. Oikore mar mondo ng'ama nade man kod chandruogno okel akela ire kawuono ni biya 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 uru ir Yesu ja Nazareth. Hosana ni kod dwoko kawuono e gima nade matekno. Yesu ni kod nyalo mar timo ne ng'ata ng'ata moyie kawuono. Waluongi ni Adonai Ebeneza, japuonj Yesu tim ne ng'ama oyie kawuono. Japuonj tim ne ng'at moyie. Oh, gonya gonya ich momoko ni kawuono ni kawuono ni gonya gonya ng'ama olewo kawuono ni. E fweny abich wacho ni we ywak, we ywak sibuor mar dhood Juda ema oselocho. Fweny mano fweny abich, we ywak, we ywak, we ywak. Oh, nitie ng'ama oselocho, en ema oselocho juke mag gweng'u mago wasenyone opapo tiendwa. Sibuor oselocho kawuono ewi tuono, sibuor oselocho ewi dhierno, sibuor oselocho ewi gima iluongo ni lorno, sibuor oselocho. We ywak, wan kod Adonai, wan kod Ebeneza, wan kod El Gibo, wan kod Jehova Nisi. Duong' odogni. Isaya 61 matindo abiriyo. Kar bedo gi wich kuot to unuyud pok nyadiriyo, kendo kar yudo achaya to unubed mamor gi poku kama ne onge nyiero. Jehova biro kelo ma ji chak nyiero kendo, ma ji ne gik mabeyo ma Jehova okelo, ma ji ne gik mabeyo ma Nyasachwa omiyowa. En e Jehova mawacho niya, kendo kar yudo achaya to unubed kod pok nyadiriyo, poku kamano unuyud pok nyadiriyo e pinyu, mi ubed mamor mochwere, nimar Ruoth Nyasaye ohero adiera. An Ruoth Nyasaye ahero adiera, tamono gi mecho kod timbe mamono. Omiyo abiro miyou pok ma ok lokre. Jehova biro timonu gik ma ok lokre. Jehova ni kod gik ma ok nyal lokore. Kowacho nogwedhi to ok nolokre. Kowacho noting'i malo ok nolokre. Kowacho nomi nying manyien ok nolokre. Omiyo Jakobo nying manyien. Okone ni winji wuod Isaka. Kochakre kawuono ok chak luongi ni Jakobo. Iluongi ok chak luongi ni Israel. Iluongi Jakobo ng'at mogwedhi. Kawuono ni Jehova nyalo loko nying ng'ato ma ng'ato bed ng'at mogwedhi, ma ng'ato bed ng'at ma biro inyalo chung'ne konde. Ne ji wach ni wendo donjo, mano Jehova Shalom. Onyalo rwaki nanga kama ni wacho ni ng'ane gin jok kadhiera, jok ma onge gik ma nyalo rwako seche ma ji dhi e buche madongo. Mano Jehova manyalo loko nying ng'ato, oloko nying Jakobo e lela, ng'at mane owuok dalagi koting'o mana keder kende. Ok lich ni ne taon mane Jehova nyalo loko nyingi. Ok lich ni nitede dala modhier, ok lich ni ikendo e dala modhier. Nitie Jehova manyalo loko nying ng'ato, ok lich ni ya itiyo tich mane. Pok odeko mondo Jehova ogwedhi. Pok odeko mondo Jehova osir ngimani. Pok odeko mondo Jehova olosi. Pok odeko mondo Nyasaye mar polo gi piny mondo olosi manyien kendo. Pok odeko mondo Adonai Ebenezer El Gibor Jehova Shalom mondo otimni ng'wono e lela. Mane Jehova mwang'eyo. Mane Nyasachwa mwang'eyo. Mane Jehova Yawe mwang'eyo. Onyalo timo aucha nono. Muma wacho niya, nimar an Ruoth Nyasaye ahero adiera tamon gi mecho kod timbe mamono. Omiyo abiro miyou pok ma ok lokre, mi atim kodu singruok mochwere. Mano Jehova oyie nobiro timo kodwa singruok. Singruok en agreement. Losane agreement kod Jehova kawuono. Wach ni Jehova sebiro, an e wi chonga Ruodha. Iwach ni dwa timo koda singruok. En agreement mochwere ma nyaka chieng' ni nyaka kotha bende nosom, ni nyaka nyakoanda bende nyaka nosud mbele, iya ni nyaka ting' nyathi. Losane agreement gi Jehova sani. Wach ni Jehova biro mondo watim kodi singruok, mondo achaye kod aseye manie oda mondo orum kawuono. Jehova biro mondo itim koda singruok. Abiro ya Jehova biro mondo koko orum e oda. Tim koda singruok mondo kawuono kong'o ma ok idul e dalana mondo orum. Jehova go koko kawuono ni tim koda singruok mondo dalawa Bed kod nying manyien, bed koda kawuono Nyasaye mar polo owacho na biro timo kodi singruok, singruok. Jehova wacho na biro timo singruok. O Jehova oyie nonyalo timo kod dalau singruok. Owacho noyie timo kodi singruok kawuono. Kata nosendik ang'o kuomi mane ok lich ibiro ruch gi mondiki. Kata nosegur musmal mane ok lich ibiro pudh musmandno. Kata notwe nyororo machal nade nyororo ne biro chodi. Kata ne keto dhero motimo misike jo misike gibiro gol oko. Duong' odogni. Omiyo abiro miyou pok ma ok lokre, matim kodu singruok mochwere. Wadhi kodi e lamo. Jehova iber manade. Chunya odendi jakondo mula. Parie mama maywak ni Ruodhwa. Parie jaduong' maywak ni Adonai. Sire nyathi sikul maywak ni Ruodhwa. Parie piny mar Kenya kawuono. Wuoth awuotha e mpaka mag Kenya te sani. Chielwa kod rembi man pok olo. Parie dala minyiero ni parie nyathi mokwamo ni. Parie ohala malwar ni Nyasaye mar polo. Sir jogi kawuono kod badi mar nyinyo. Ichung' kodgi e kedo ja Nazareth. To mana kuom Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba na marang' iyudago en 0733 79 49 10 anwoyo. Namba na marang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 anwoyo. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Mad Jehova ma jasir joge ma jaum joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Natego wang'a kuom